men kanyo tarik 7 dwe mar ang'wen mano higa ni mar 2026. Wachako romo kendo chiegni ma kawuono e chenro no eko mong'ere kaka Chuny Wach, ma bende wasebedo ka wadhi godo nyime kochakore kanyo chieng' wuok tich nyaka chop kanyo tich abich, mano chakre saa 5 mar okinyi nyaka chop kanyo saa 6 mar odiechieng'. Matayo chenro ni kaka pile en an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam, omiya mor mar bedo kodi odiechiengni ma kawuono kendo akawo thuolo ni makende mar rwakni machiegni kama moro ma intiere mondo mi watare kodi e chenro ni nyaka wang'orom kanyo saa 6 mar odiechieng'. Kaka pile wasebedo kwabedo kanyo gi welo mopogore opogore ma bende watare godo e chenro ni kendo watwake wi weche mopogore opogore mago mamuli kachiel koda ka an. Odiechiengni ma kawuono agombo mondo mi walosi to ahinya weche go eko mag health ma samoro osebedo ka chando jowa e kuonde mopogore opogore. Omiyo an kae gi welo ma wadhi loso godo jogo ma olony e weche go eko mag ngima, to ahinya wadhi wuoyo kanyo e wachno ero mar jogo man koda ka ng'ol mopogore opogore. Wadhi ng'iyo kanyo ni to gin challenges mage ma joma kamagi osebedo ka kaloe, kata gin ang'o gini ma joma ni koda ka ng'ol mopogore opogore osebedo ka kaloe e ngimagi, to ere kaka inyalo kony, to piny owacho timo e ang'o, to in kaka japiny kata in kaka janyuol kata jarit masani ni koda ka nyathi ma samoro odaka koda ka ng'ol mopogore opogore, kata nyathi man koda ka ng'ol mopogore opogore ere kaka inyalo tim mondo mi wane ni gin bende gichope okang' mana kaka joma moko bende nyalo chopoe. Ere kaka wanyalo yudo ni gin bende ginyalo kalo okenge mopogore opogore, mano kotero weche go eko mag somo, yudo tije kachiel koda kama moko. Mago e moko kuom gigo ma wadhi loso odiechiengni ma kawuono. Miera kawo thuolo ni makende mondo mi arwak wenda ariyo ma kawuono oyuoro e chenro ni eki mondo mi watwag kodgi. Wan kanyo gi Madam Lavin Odiwuor kachiel koda ka Beatrice Wayumba. Adhi miyo gi thuolo achiel kachiel mondo mi giulre ni kendgi giwegi. Adhi miyo gi thuolo achiel kachiel mondo mi giulre ni kendgi giwegi, giwach ni to gin ng'a gini, to gitimo ang'o momiyo kawuono giyudore mondo mi walos kodgi. Mano kotenore koda ka weche go eko mag jogo man koda ka ng'ol mopogore opogore. Machiegni uru. Asante. Yes. Miyo thuolo mondo mi uulru ne jopiny kapok wachako. Okay, kachako an iluonga ni Lavina Chieng' Oduor. An a disability advocate modak kamiluongo ni Manyata Gonda. Yes. Yes. An iluonga ni Beatrice Wayumba. Yes. An a disability champion kendo caregiver mar nyathino man gi ng'ol. Adak Manyata. Agwero kamano kendo amor ka utimo duto manyalore mar neno ni uchopo e wang' jowi ni mar Kala TV. Akawo thuolo ni makende mar rwakou ni machiegni uru Fila Tom mondo mi watwag koda jopiny. Bana mokwongo kachako gi penjona mokwongo, en ang'o ma samoro nomiyo uyiero mondo mi Madam Lavina wacho kanyo ni en a disability advocate, meaning in jal ma kedo ne ratich jogo ne ratich jogo man koda ka ng'ol mopogore opogore. In bende in kanyo achiel kuom mana the same thing emutimo, i champion ne jogo ma odak koda ka ne jogo man koda ka ng'ol mopogore opogore. En ang'o ma samoro nomiyo uyiero mondo mi uyudru e situation aina no, or maybe some experience, or ere kaka ne uchako ma ochopo kama koro uchopo kama untieni? Kochako koda, Yes. an disability champion nikech an gi owadwa modak gi ng'ol. Okay. To koro owadwa modak gi ng'ol ni kane wadongo to naneno chandruok mane minwa undergo e community. Yes. Ne wan gi akweda mang'eny nikech owadwa no. Koro nachako organization miluongo ni Heart to Heart Smile Organization. Okay. En organization ma ng'iyo ratiro mar nyithindo gi jogo mane gi ng'ol, adolescent gi youth. To nawacho ni nikech nang'iyo ratiro gi to gin jok ma gionge gi consent. Yes. Kidwa timnegi gik moko to gionge gi, ok ginya yie mondo timnegi. Koro nawacho ni I advocate also for the rights of caregivers. Yes. Gi parents. Parents man gi nyithindo man gi ng'ol nikech ama caregiver. Yes. To nitiere jonyuol be man gi nyithindo man gi ng'ol. To ne wayudo ni for many years waonge gi any legal framework mang'iyo jonyuol man gi nyithindo man gi ng'ol. Yes. Omiyo nachako organization. That was in 2018. Okay. Yeah. Erokamano. An gi first born na en nyathino manonyuol kan gi ng'ol.
to ok ni nonyuole, ok ni nobedo identified immediately, nowafwenyo after around 3 months. Okay. Koro from there nasebedo ga ka jonyuol ma nigi nyithindo man gi ng'ol nie chunya. Awinjo gi ka gimo nikech in gi first hand experience. Yeah. Yes. Awinjo ka gimo onego bed ni awuoyo e logi kendo onego bed ni anyiso gi gino mar adier monego bed ni luwo. Yes. Kalure gi kaka nyabedo ni connections opogore. Yeah, exactly. Nyabedo ni in connected gi ng'ato ma ong'eyo about the how to deal with the disability. Koro mano ema nomiya chuny mar bedo machiegni gi jonyuol makale gino mabe asebedo kakale. Momiyo naamua mondo abedie champion gi. Okay. Yeah. Erokamano maduong' kuom wacho kamano. Experience musebedo godo nyaka nuchak championing for wacho ni mostly deal gi jonyuol, maybe encourage them and all this. Experience misebedo godo nyaka nuchak this journey nyaka koro kamu uchunge sani. Inyalo wacho ang'o? Do you regret ni gini ayudo ka otek koso enade? Any positive changes or any positive thing ma samoro nyalo wacho muse experience nyaka nichake nyaka sani? Chako ne tek. Chako gimoro ok obed ga mayot. Yes. Lakini gi nyaka sani to aneno impact maduong'. Okay. Aneno ka jonyuol mane pachgi ne nitie ni nyithindo man gi ng'ol gi kwed. Yes. Pachgi lokre. Kendo gi sani ineno ka percentage mag jok mane okwedo nyithindo dok piny. Ji chako hero gi. Nyiso ni nitiere gima ber musenene nyaka ni chaki, nyaka ni riuri gi organization maka. Mimbe ni organization mar Heart to Heart. Anaonge organization mar Heart to Heart. Okay. Yeah. Okay. But ani organization ma deal mana gi specifically nyithindo. Okay. But ok nyithindo man gi ng'ol o include te. Man gi ng'ol plus maonge gi ng'ol. Yeah. Okay. Madam Lavina, maybe tell us your experience. Ang'o minyalo wache nyaka nichako 2018. From 2018 nyaka sani, how is the journey? Ere kaka wuodhni osebedo nikech one thing mang'eyo manogodo chwe ni ma ok en yo mayot. Ma ok en yo mayot mondo mi ng'ato wuga oko ma en koro dagni koro en jal makelo ne ratich jogo man koda ka ng'ol mopogore. Ok en gima yot nikech joma ni koda ka ng'ol mopogore kale challenges modhuro. So maybe just tell us roughly challenges kata how is the journey? Ere kaka ise wuotho nyaka kamichope ni epi? So the journey has not been easy. Osebedo matek, but gimoro kitimo gi chunyi. Yes. To nyaka imany a way mondo you make sure the achievement has been done. Yes. I can talk of challenges as in iyudo ka jonyuol pando nyithinde ot. Samoro igojona gi maybe the chiefs ama jok mong'eya ni Lavina wan gi nyathi ma kama opande ot. Tangiso gi ni ng'at mopando nyathine ot ok en hero ne mondo opand nyathi. Nikech yudo ka nyithindo gi gin nyithindo ma nigi different. Ka wawuoye disability is diverse. Exactly. Nyocha wa celebrate World Autism Day. Yudo ni nyathi olore ot. To lore ot nikech kaka obehave community. Exactly. Nyathi ma nigi autism en nyathi ma okotulia en nyathi manyalo ringo koweye to onyalo ringo dhi kuonde moko to lal. Exactly. Koro nyiso gi ni ok en hero mar nyathini mondo olor ne ot. So what I do, I reach out to the mother. Ket wan gi referral pathways. Yudo ni janyuol ni ok ong'e ni gima kamae onego bed ne timo. We talk to the mother ni nyathini koseromo dhi school. Wan gi educational assessment centers. We have one in Joyland Special School. We talk to parents ni oter nyathi mondo obed assessed educationally, mondo obed integrated odhi e school. Yes. Wawuoyo gi jonyuol ni nitiere medical assessment. Ter nyathini e hospital mondo timne medical assessment. But after getting that medical assessment report, any opportunity mane county, they can be able to access those opportunities. To another challenge ma wasebetugo ni, like for me I have an organization. To organization and it has been there for 18 years. Yes. And me being there, I've been advocating for children and even caregivers kata jonyuol manege nyithindo man gi ng'ol, but ne onge gi legal framework. We didn't have any legal framework to help us do our activities. Yes.
So I'm happy to say that last year, in the month of January, our president signed a Disability Act. It was a National Disability Act that is cognizant of caregivers and parents of children with disability. That was my most happiest moment. Yes. Kenda mor kata sani ka wuoyo, anya wacho ni nyocha I was nominated to represent and coordinate Kisumu County caregivers. Yes. Ma caregivers gi jonyuol man gi nyithindo man gi ng'ol, whereby we have a national platform, one gi county platform, so we are streaming down to the sub-counties, whereby already an gi group, jo Muhoroni ose form group, one gi Kisumu East ose form group, one gi jo Nyando, so amanyo jonyuol ma are very active in those sub-counties, mondo we bring our heads together. Okay. And next month, that is 16th, we are going to Nairobi. We are going to have a mega walk in Nairobi, whereby it will bring all caregivers from 47 counties. The whole Kenya? Yeah, the whole Kenya, because we have coordinators in those sub-counties. So they are coordinating caregivers so that in the month of May, that is 16th, we are all going to Nairobi, and I'm praying that we get people who are going to support us. Kawanya yudo county kanyalo support wakata gi buses adek. Kende. Mondo wadhi Nairobi gi caregivers. Okay. They are willing to go, but koro logistic support and logistic is a challenge. So let me just ask, ere kaka u coordinate your things? Maybe samoro an janyuol an gi nyathi ma man gi nyathi man gi disability. Ere kaka jonyuol gi, ere kaka ung'eyo, like ere kaka uromo gi jonyuol gi, or ere process? Because samoro nyalo bedo ni jomoko ni ei piny, undu dak ei town ka, maybe yudo wiyot, samoro ofisi ni ei town ka. But what about this people ma samoro ni ei piny mabor and all that, samoro gin kata mana sime mondo mi ging'e such kind of things, nyalo bedo negi ni tek. Samoro ka sani koro wawache kama e wang' jowi, gin samoro kata wang' jowi no, ema samoro gionge godo. Dipo ni nitie kaka uketo joge moko piny, do you people walk from door to door kumanyo nyithindo gi koso rito mana jomo biro iro mudil godo? How do you Gi kanyo to mano koro tich mar champions. Gi kaka an champion within Manyata B. Yes. I make sure ni jogo duto te man gi ng'ol. Yes. Ang'eyo. Okay. Nikech ok an kenda wang'eny. Nyiso ni un champions kuonde mopogore opogore. Okay. Koro champions ema timo gik moko aina gi. Yes. Wa identify jogo man gi, wa identify caregivers man gi nyithindo man gi ng'ol. Yes. At the same time wa identify jok man gi ng'ol. Koro information aina gi. Yes. Wane mwa pass through. Okay. Ni ng'ama ok nya yudo information. Yes. To ng'ama nya yudo information be konyowa chiwo information ni jok ma ok wanya reach. Okay. Koro information bedo reached e yo mayot. So let me just ask another question. What kind of support do you give them? Because ang'eyoga there are some groups magin maybe support magichiwo nyalo ka en education kende. Ginyalo manyo nyathini ma samoro nigi ng'ol no to gitero mane skunde minyalo tere nyithindo man gi ng'ol, but mane kuma gichopo godo. Jomoko bende samoro chiwo support mar household. Ginyalo bedo ni ka en nyathi manyako inyalo chiwne pads and all that, gik ma samoro ok ginyal yudo. Jomoko bende nyalo bedo ni chiwo support in terms of health wise. Ka en ng'ama samoro ok nyal wuotho timiye wheelchairs, ka en ng'ama samoro ok nyal neno maber imiye angolo and all this. So what kind of support muchiwo ne joma kamagi? Mano ka wuoyo kanyo, in Heart to Heart Smile organization, an organization, it is a mission. Okay. En a mission work ma watimo nikech onge ng'ama ichulo kacha, onge donors machulo mshahara. So Heart to Heart Smile has different thematic areas, whereby one gi rehabilitation, whereby rehabilitation we donate assistive devices to the vulnerable. I can say that through my friends and well-wishers, they are my donors. Yes. I've distributed over 800 plus assistive devices, not only in Kisumu. I've spread my distribution to the other day I gave out to Turkana. I gave out scratches. Yes. I've gave wheelchair to Uasin Gishu. So it is a program anti-Kisumu, but we spread our wings outside to help the vulnerable. So rehabilitation kanyo, initially nawatimoga medical outreach gijo Nyabondo Rehabilitation Center, whereby we go in the community. Wang yon thino monyuol gi ng'ol, nikech ng'ol nitiere minyalo
manyalo bedo corrected. Kabisa. There are some disability that can be corrected. Koro wadhi community and we spread the awareness and sensitization in the community. Wan gi gimoro ni economic empowerment. Yes. Economic empowerment Heartwardsmile nigi support group. Support group ni okelo mine kamoro achiel. Yes. Whereby group no wamanyo negi partners oko. Okay. They come and empower the women. Give some small grants for them to be economically empowered. Yes. One give prevention measures. I always talk to young mothers, those who are aspiring to give birth. Ni ngol inyalo geng, nitire ok ngol tem inyalo geng. Inyalo geng, but itim inyalo geng. Yeah, one gi ngol minyalo geng, one gi gimiluongo ni spina bifida, hydrocephalus. This is a condition ma miyo mayach kokomuonyo folic acid iron supplement. Yes. Onyuolo nyathi man gi that condition. If the mother is not eating well, nutrition during pregnancy. Yes. That is a disability that a child will acquire kantiere age. Yes. So we do measures, prevention measures. Nikech kokiwuoyo ne gi gima nyalo prevent gini. Yes. Konyuolo nyathi man gi ng'ol, that is a permanent disability. Exactly. Spina bifida hydrocephalus, it is a condition that cannot be reversed, but it can be managed. So another thing in advocacy, whereby we advocate through social media platforms. So we have our Facebook page, we have our WhatsApp group where we create a lot of awareness. And coordinate. Yes. So how do people know or reach out to me? We have the community health promoters. Yes. Whereby they know what we do. Okay. Ngato ka nigi nyathi man gi ng'ol tibo gibo refer ni manya Lavina. Lavina bokonyi. So through community health promoters, through the chiefs, through the social media platform, I get a lot of inbox in my account. Yeah. So awinjo kiwacho kanyo ni uonge gi donors. Samoro donate nu. This challenge mamiyo samoro ji ok kawoga such kind of organization serious in the society. Miyudo ka ng'ato wuondore ni ochako yudo ji moko ariyo adek ogo picha, ochako something to do with ana support jomodak kodaka joma nigi ng'ol mopogore opogore, joma nigi ng'ol mopogore opogore. Then bang'e kosedhi yudo nyadona moro, tiyudo ka ng'ani koro jogi ok yud gimoro amora, jomotiyo gi picha gi ama joma nini gi ok yud gimoro amora, but pesa to donjone kendo timo godo mana gigene. What can you say about this? Because it has been a challenge, anyalo wacho, ma samoro miyo tinde even the donors themselves oluoro kata mana associate themselves gi joma chako this kind of organizations. So that has been a challenge. Ma osekethonwa kata wan jok matimo this initiative. So me, I always trust those who give me not handout, but they give me in kind. Yes. To ka yudo donor madwa support a family, I link them directly to the family. Okay. They help the family. To wheelchairs mayudo, we don't sell. We give them free of charge. Okay. Yeah. So I know, I always trust in God that chieng mochopo to will you wabo yudo donors must support our initiative. But I love what I'm doing because okelo impact a community. Exactly. So that is a big challenge. Yudo ka jomoko yudo pesa give false information a community, which is not good. It has really oketho ne jok matiyo ne community. Oketho kabisa, and sani donor funding is not there. Donor funding is dimming out. Koro, that is a challenge ma wasebedo ka wa face. One jok ma advocate for the disability inclusion. Okay. Yeah. Ng'eyo ni nitiere challenges mathoth ma joma nigi ng'ol mopogore opogore kaloe. Maybe ka chako ng'iyo kata gi childhood. Mosoido ka nyathi samonyuol in the community. Wang'eyo ni some communities bunia in Kenya. Nitiere communities mo believe ni nyathi konyuol gi ng'ol kata makamato mano is a taboo. Kendo nyithindo gi ni nego gi kata nitimo negi something manyalo wacho ni gin rituals moko magalagala manitimo negi. Magi mosebedo ka dhi nyime moso in African countries to even here in Kenya. So un kaka joma sani koro deal gi joma nigi ng'ol mopogore opogore. Maybe you can tell us your experience with this and law wacho nango, chik wacho nango joma kamagi koyudi namo mane muwinjo beni ikaw negi. Okay, kanyo kanya wacho ni pok wabedo gi legal frameworks. Okay. Mang'iyo caregiver. Nyithindo to nigi their rights. Yes. All children have their rights despite their condition. Yes. But ne pok wabedo gi chik mangiso ni janyuol ailani konyuolo nyathi man gi ng'ol to timo ne nyathi orocho ratiro mar nyathi itime nade. Yes.
That's why I talked about your National Disability Act, whereby currently it is in the process of registration. We want to register the movement, Ilwongeni Nexus, for caregivers and parents of children with disability. Yes. Once this movement officially registered, is when we are going to come out with the regulations. Okay. Yeah. Rules, rules, policies. Yeah. Rules, regulation, matayo, this movement. Yes. Nkechingeni onge any policy mabo pen ngat ma oketho ratiro nyathi. But we are going to come up with strict regulations. Ngamo pando nyathi ot, ngamo ter nyathi manigi ng'ol e school. Ang'o monego bedni itimone. Yes. Koro chik go sani dhi bet. Okay. To one kaka, because disability is diverse, you don't need nyathi man gi autism ok en the same intervention mitimone opogre gi gima momo, yeah, gima samoro muofu. Yeah. So that regulation will really help us. Yeah. Actually duoko no oketo gimore pacha ma samoro nyalo bedo ni kare no kan that much aware of ni kare joma nigi ng'ol mopogore owe chien in the society. Because ka onge chik moketi, chik nitiere manyalo nitiere chik marito kata ondamo mar chik malongo minya kaw ne ng'ama samoro rocho ratich ng'ato. Lakini mar ng'ama otimo tima kamano mosone nyithindo minyuolo kod ang'ol and whatever, iyudo ka chik no pok obedo kama ng'ino chike mano nego beni oseketi already. So mano kelo gimoro manyalo nyiso ni kare jogi nitiere ka samoro wajwang'o gi in a way ma samoro wan ok wang'eyo, because many gik mosebedo katimo in society nanya nyisi kara sani I'm sure ni ibro yudo ni gik makamagi pok timore in our societies today. So anyalo wacho ni anyalo duoko nwero kamano kaka jomochung' mar neno ni chike makamagi oketi. I think it's now time mondo mi joma fight ne rights mag joma kamagi push for chike gi mondo oketi kendo mana motegno. And even in parliament koningo beni maybe chiwo yudo ka maybe in a place just only one person to represent this and this. I think onego beni more people to come and talk about this, more leaders man gi ng'ol gi challenges mopogore mondo mi maybe oketi. So mano mana pacha. So maybe we anyalo wacho kanyo. Okay. Chike wan go ma it is an inclusive chike mang'iyo nikech wan gi Children's Act 2022. Ong'iyo chike lakini ok ong'i chik mar miyo kata ng'ano marito nyathi manigi ng'ol. Exactly. So chike nitie, but koro specifically for caregivers gi jonyuol manigi nyithindo manigi ng'ol. Yes. We are going to look into that. And on that note, wan gi national representation. Okay. In parliament wan gi those who are representing persons with disability. Yes. Wan gi women ma represent women. Wan gi jok ma represent youth. Exactly. So me Lavina, I'll be aspiring. And many poka woko. But I want to aspire so that national kachacha wabede gi janyuol caregiver must speak out loud. And now who is responsible for the caregivers? Who is responsible for the parents? Actually, do you know the parents are also going through a lot of trauma, taking care of. It's not easy. It is not an easy job. We also need someone to stand in for the parents, to be caregivers of jomoda of jomanigi ng'ol mopogore. Obed national, county level. Yes. It is not an easy task. Okay. Maybe we'll move into something else. Challenges ma roweregi kata not rowere, I mean ma nyithindo nyalonge ni jopuonjre kata nyithindo kaloe when it comes to wechego mag somo. Number one, we have few schools. Skunde matin sana ma oketa for skunde for jogo man koda kang'ol mopogore. And number 2 ni skunde gi mostly iyudo gi mana kuonde moko mibiro yudo ka mostly iyudo gi mana e town kamoro kata ni kamoro. But what about joma nyithindo man gi ng'ol mopogore to ya remote areas, gin gi areas mar very remote, ma nyiso nango what should be done, ang'o minyalo wache kata challenge aina nieki bendu seneno kata sekale. Again kapoda wuoyo mana kanyo education, en adira makende ni just last week nano kanyo ka riwruok mar jopuonj mapuonjo jogo moda man koda kang'ol mopogore, riwruok mar jopuonj mapuonjo not jopuonj mango but jopuonj mapuonjo jogo man koda kang'ol mopogore. Yande wuok ko kendo wacho ni nitiere kaka ojwangi
kendo wegi piny owacho jwang'ogi kendo weyogi. One, ok migi promotion ka jopuonj bedo promoted. Two, gitin in numbers, nyiso ni gin gi tich matek ma gitimo, to according to tich ma bende gitimo matek already dealing with nyithindo man gi special needs ok en gima yot nikech nyithindo gidwaro special attention, gidwaro special needs, then again kendo gitin. Omiyo yata neno kanyo ka giywak ka giwacho ni government osebedo mana ka wuondogi ni bro tim gimoro, salary bende imiyogi matin. En ang'o ma inyalo wachi kaka achiel kuom jogo makedo ne joma kamagi? Ne kwayona maduong' nyabedo ni sirikal onego med jopuonj ma deal gi nyithindwa man gi ng'ol e skunde ma opogore. To schools to tin gadier. Schools tin ma majority gin mana kaka iwachono jogo manie town. Jogo manie gweng' how schools mabor. To kagi how schools mabor, transport bedo matek because samoro en ng'ama ok onyal wuotho, ok onyalo dhi kodo. Nyiso ni mondo mi otere e school man mabor no, nyaka giyud means of transport. Most of these people ka bende gia e family mochando, at the same time gin gi medical bills mar gini malo and all this. So this is a serious challenge actually for children man kamano. Okay, na challenge ni children kende sana ni jonyuol man kod nyithindogi. Nikech iyudo ka janyuol onego bed ni oyudo kaka omanyo yuto ne mapile. At the same time omanyi kaka nyathini dhi school. En e gweng', school ni mabor. Mae mang no chun jonyuol wetero nyithinde school. Nikech school ni mabor to nitie some fee mabe nyaka ichul. Ok en ga free kaka jiparo no. Nitie some amount mar pesa manyaka ichul, be it in town kata mane rurals. To rurals to koro skunde ni mabor. Transport ni okinyal cater for every day. Nikech nyabedo pek. Koro chuno jonyuol moko owetero nyithinde school. Kwayo wani sirikal ni ogernwa skunde mag jogo man gi ng'ol obed accessible, obed machiegni gi kuonde ma ji odak. Kigibed gigo man within towns kende. So another thing, and Ministry of Education is promoting inclusive learning. Whereby every public school should be disability friendly. Every child who is having any type of condition will be integrated in learning system. The learning system, chone wana gi special schools, but sani wana Ministry of Education okdwa ni nthindo gi pogo gi. Ngeni seche magi socialize gi other kids. It create that good rapport. Other kids ngeni karantino makama ntiere. So they socialize. So there is still a gap whereby you don't need schools they are not disability friendly. Nathi matiyo gi wheelchair kata cho okonyal access. Class okonyal access. Samori tinge. So those are still challenges mantiere. We have special need teachers, but why can't they be absorbed in the system? They are there. In my inbox, you don't know some special education, but onge teach. So why can't ministry or government absorb special teachers in every school? Let there be special unit. Mondo nthindo gi obedni somo kamoro achiel. So they still challenge nthindo man gi autism. Even if we are pushing for inclusive learning. Nthindo man gi autism ok en nyathi miboloro ne dot ni mondo bede class. They can't settle even for 2 minutes. For 2 minutes, and movement. And that is their right, because that is how they were brought up. They just have a condition man need to be managed. And how can it be managed? So our learning system should change. That is the only thing. If learning system change, kata nthindo man autism, they are very genius. Wayudi yo ma wanyalo accommodate gigodo. Ere kaka gimbe ginyalo bedo accommodated in an environment ma at least ginyalo socialize with others, but also their safety is also managed. It's also managed. Nkech kata gik ma ipuonjo gigo, it is totally different again nthindo ma the normal learners. Gin jok madwaro skills. Okibikete ni osomo, but skill. You don't need samoro ero goyo piano. Yes. Do you have pianos in those
classes. Samoro nyathi mohero wer. So we still have a long way to go. Exactly. Yeah. In terms of education. Yeah. Anno ka dakika osedhi kanyo dakika 30 mondo toka saa 5 mar okinyi. Adwa ni mondo mi wakaw yweyo matin kaeto waduoga ka waduogo kanyo wadhi ng'iane health awareness. Kech wang'eyo ga ni nyithindo ma kamagi kata mostly thin jogo maritogi, the caregivers and the parents, these people are passing through traumas mang'eny. So mano achiel kuom gigo mabende wadhi ng'iyo mano ka waduogo toka yweyo matin, wamodho mana pi matin janeno marwa, waduogo kanyo tok dakika machuok. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Ka bende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango, mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo, man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi.
Wana kamano waseyudo yweyo matin kendo wasemodho pi mana kaka nawacho to kanyo wayudo yweyo matin kaeto bang'e waduogo kanyo kendo wadhi nyime. Pod an mana kae gi wendwa mane wan godo Lavina Owuor kachielo koda ka Beatrice Wayumba mabende osemiyo wapuonja mopogore opogore kaka wanyalo ritore jogo man gi nyithindo man koda ka ng'ol mopogore opogore. Wacho kanyo ni kik iluor ma ok igolo nyathini oko. Ndalo machon ema ne ipando nyithindo ainago, tinde nyithindo go nigi ratichgi kaka nyithindo mamoko, kendo ka in caregiver kata ka in janyuol, wuog oko mondo miriwri gi organization mopogore opogore ma samoro chung' mar riwore kodwa. Awacho kanyo ni kwaduogo wadhi wuoyo about maybe health issues kachiel koda ka wellness mano moriwo nyithindo go eko kata jogo man gi ng'ol mopogore opogore kachiel koda ka caregivers kata jonyuol mabende rito joma kamago. Ema gombo ni mondo mi wawuoye kachiel koda ka weche mamoko. So mana ka penjo, how do you deal with this issue of health awareness, so mental awareness? Because ang'eyo ni joma rito nyithindo aina gi kata caregivers jogi kale pressure mang'eny. Mokwongo en financial, then nitiere jomoko man gi ng'ol mopogore opogore ma bende dwaro ga support mar gidwaro physical support mondo mitere cho, mondo mitere kuma kama, mondo midhi makama, kidwa move to nyaka move kode kuma kama. Number 2, financially jogi nyalo bedo overwhelm ma samoro nyalo dhi madonj nyaka e pach gima migi tuo mar paro. Bende nitiere organization moro mung'eyo kata yo moro ma samoro make sure ni udil godo gi, because you said you are advocating for these people. How do you handle joma samoro yudo ka nigi health problems? Were kaka ukonyo jogi mondo mi kik gibed gi stress mamako gi mamiyo gi tuo mar obwongo? Yes. Gi jok ma nyakale shida aina miwachogo, sirikal timo matin. Yes. Nikech onego bed ni jogo mimiyo cash transfer mar sirikal makonyo gi gik moko kaka mag health, day to day life. Yes. And it's only 2,000 pesa matin. Yeah. To gi kanyo to ok jonyuol tema yudo, ok nyithindo man gi ng'ol tema yudo, be ok jo man gi ng'ol tema yudo. Yes. Sirikal wacho ni people with severe disability, to jok man gi severe disability tin. Yes. Koro kutake ikonyo jok man gi severe disability yudo the cash transfer. Yes. Mondo konygi e gik ma kaka mag health, kaka mag day to day life go. Onego bed ni pesa ni bedo increased to some reasonable amount. Yes. Mondo kata ka konyogi to konyogi moro ma ng'ato nene ni mato nya konyo ng'ato. 2,000 is too little. Yes. Ma maybe So in a month, the whole month, 2,000. yeah. 2,000 inyalo tiyo go, inyalo timo kang'o e dwe? I'm Okay. just thinking. 2,000 inya yudo ni ng'ato nya utilize in a day. Nikech samoro en gi nyathi ma wakaw for example ma en autistic. Yes. Onego tere cho. Onego pidhe. Gigi te ok onya timo at the same time. Otiyo kamoro makelo ne income. Yes. Nyaka bed ni nitie days moket aside moko dhi e tijeni. Yes. To koko dhi e tijeni, let's say thrice in a day, in a week. Yes. Thrice in a week koko dhi e tijeni. Mano is less than 2,000. 2,000 onya tiyo go maybe in a week within the 3 days moko dhi e tijeni. Yes. What about the rest of the days? Yes. Koro kwayowa maduong' en ni sirikal kanyalo, be ok ni kanyalo, sirikal kwayowa en ni omed jogo mimiyo cash transfer pesa mondo kata ka gin gi any health issue to giyud kaka ginya konyre. To gi jogo machielo milose ni jogo makalo through trauma nikech taking care of jok man gi disability. Yes. En ni jok makalo through trauma, Yes. wa advice giga ni i visit a health center. Most of the health centers within Kisumu County tinde gin health and wellness center. Yes. Koro wellness matinde ni idhi adhiya to ok ni tuo, idonje subtal tipimo shida mikale, timi the psychosocial support, imi advice no manya at least nya kweyo pach. Exactly. Nikech ka pachi opong to kata nyathi man gi ng'ol ok inya take care of. Yeah. Okay. An kanya wuoyo on issue mar mental wellness.
wan gi organizations mang'iyo mental wellness mag caregivers. Yes. I can talk, I'm a board member at Tinada Youth Africa organization, Okay. where Tinada does a lot of mental health issues. And I'm happy to say that they're empowering support group na, Yes. whereby ikonyo gi some grants to gitimogo activities. And they've really spread their work across the sub-counties, whereby you'll get support groups mag caregivers. Yes. They are being talked on mental wellness, well-being, to gi support gi economically, to gi nyiso gi mondo gichak groups. I'm also happy to say since I'm a chair of Heart to Heart Smile, my organization is a mission work. Yes. But I'm advocating at your county, at your social services, whereby we encourage the new model or come up with support groups. Okay. We have our staff there are registering support groups with the help of national government. Yes. Another group, one gi Optimum Life organization. Yes. One gi miyo moro miluongo ni Linet. Linet is doing a good work. The other day in one gi World Autism Day, whereby caregivers were brought together. We were dancing. It was mental wellness. Seche ma uromo gi caregivers, ni seche ma giromo tido ka condition mar nyathini gi nyathi moro cha miwach ni karamara ni yot. Yes. Bringing them together. So when we talk about health, I always say disability is diverse. Every type of disability need different intervention. Yes. One gi nyithindo minyuolo man gi hydrocephalus gi spina bifida. Nyithindo gi nyaka timne gi surgery. Yes. It is not cheap. Ma very regular. To nyathi monyuol ma wiye dongo cha, nitiere pipe moro miketo gi wigi, iluongo ni shunt. Yes. That pipe is very expensive. Very expensive. To every time janyuol onego bed ni tero nyathini for review, because Yes. pipe ni samoro block. To when it blocks, it brings different condition ne nyathi. Nyathi Yes. ena sick, otuo sate. Wan gi nyithindo gi tiyo gi gimiluongo ni colostomy bag. Yes. Kata catheter. Because they cannot control their stool. Yes. En nyathi ma kadwa dhi oko maduong', oko bi ng'eyo ka biro nikech oko the bi wacho ni. the lower part mar dende Yes. otho. En kata ng'ade gi wembe oko bi Oko winjo. winji. They use different medical intervention. Yes. En catheter to en colostomy bag ma nyaka tergi e hospital for it to be changed. Yes. It is being changed frequency for their health well-being. Yes. To wan gi nyithindo matiyo gi wheelchair. Nyathi kimiyo wheelchair for a 1 year. Oko bi tiyo gi wheelchair no higa te. Nikech wheelchair bo kethre. Bro kethore mara tiende wuok and Yeah, all that. nikech kuonde ma gi move, it Yes. is not disability friendly. So ibo yudo ni wheelchair kethre. Yes. So those are challenges ma jogi kale. Wan gi jok mamuonyo yath. Yes. It is a lifetime medication. Omuonye pile. Mano is for the rest of the life. Yes. It is not cheap. Mano It part is of their life. yeah. Chalo kaka chiembe mochamo every day. Yeah. Koro the other time nita romo gi miyo moro, en gi condition mar epileptic. Yes. To napenje ni kimuonyo yath ang'o mi tuori, nikech seche momuonyo yath no onego bed ni obedo gi attack. Exactly. To ng'isa ni yath mane to miya ni en yath mane to ang'iyo to ayudo ni o expire. Koro miyo otuo. So stocking of this medication onego bed ni ng'eyo. Exactly. Yeah. Wan gi albino kata visually impaired. Yes. They use protective gears. Gitiyo go gudu, gitiyo gi Gi lewni ma bede gi angoche, angoche. to protect Yeah. them. So those things are not cheap. Yes. But I'm happy in National Council for Persons with Disability, they always donate these things, but not everybody can get these things. Yeah, so Nso ni ogidonate enough. Yeah. Manyalo romo. Manyalo. Makava for everybody. Yes. tingede nyathi man gi condition ni koko use protective gear, they are prone to cancer. Yes. Yeah. Condition medore. Kendo koro giyudo tuoche mamoko. Kabisa. So penjo na mane an godo machielo ni bende un gi maybe seminars
masamoro luonga jopiny just to create this awareness. We understand ni jomoko moso issue mar albinism osebedo ga gi weche mang'eny, jomoko ndalo moko Tanzania ni nego miti uso their body parts, and wacho ni if you do that you become rich and you become whatever. So there are people in the society must still believe in such kind of things. Jomoko ne mako nyaka albinos from Kenya ka gidwa dhi tero Tanzania mondo mi giusi, ng'ato koneno albino to film mana ni okoneno. Bende samoro wuothe skunde maybe to just educate the nyithindo, maybe in churches, ulungo kata baraza to just educate. Do you people do this? Like for me, I'd say wabedo gi community barazas. Okay. To ka wabedo gi community barazas, those are spaces where we create awareness. Yeah. Ibodo sete miwuoyo to jonyuol chiko itginde nikech samoro pando nyathi to nok en herone. Yes. After that odhi bedo gi lesson learned obumanyi. Yes. And I'm also proud to say ni because of my going out, I'm also getting spaces whereby people are engaging me. Yes. I'm proud to say that I sit in the board Mar Joyland Special School. Yes. As a vice chair. There we create awareness. We talk to these girls. Yes. We look for partners who can assist them. Yok manyalo donate the diapers. Ntindo gotiyo gi diapers. Mang'eny kabisa. Gitiyo gi sanitary towel. Ntiere matiyo gi catheter gi kata colostomy bag. Yes. Titero gi hospital. So we are looking for well wishers manyalo konyo that institutions like that. Yes. Nikech wayudo ka ntindo as far as Sudan, wang'eny gi ntindo moa Sudan. Mantiere Joyland Special School. So we are trying to look out for well wishers manyalo support Joyland. Okay. Jiongeni Joyland and private school, but it is not a private school. It is a public school. Yeah. Okay. Maybe kakoro makora maybe deal gi joma samoro osebedo madongo, samoro nyathi osemuomo these things, moyudo nyaka school, mo somo koro samoro e tich ka. Yudo ka kuonde tich gi challenge moro bedo kae between them to gi samoro, let me say, joma normal people ma are not with any disability. A situation whereby are they supposed to be treated specially, not even in jobs, workplaces only, or maybe in public places or whatever, because nalumuka yano video more. Let me just ask this. Someone tried to help a person with a disability, a person with disability, a person, yes, with a disability. So someone tried, I'm just trying to avoid living with. So someone tried to help this person, and then this created so many things. Oh, we are normal people. You don't have, don't do that. I can also do it. I also want to cook. I also want to do this. Samoru into in kakain into tinenoni oh ngane nikama let me help. To kidi me that help. To neni in a different way. Nikika kineneni and hanehebo. How can we handle this? Because these are a situation matine mio. You don't know whether to help or the cow na ngoki konyo. You don't know whether to not to help. Samoro bidi penje tino ko struggle adieri di penje to dubukima oger kata mohe bini ke samoro feel ni inene ni okene hebo and all that. So this is a challenge mosebedo in the society. How can we deal with this? Or maybe do you people experience this? Nitie jomoko ma kata kodwa konyo. To wach mokwongo diro ni kapok okonyi. Exactly. Emang'no mi in kaka ng'ano man gi ng'ol idwoke marach. Yes. Korang no kawo ni joma nigi ng'ol wuoyo marach. To kamano. Yes. Lure gi kaka ng'at madwa miyi kony okwongo wuoyo ni. Samoro ng'ato odwa miyi kony maber to biro ni aneno ka gini ok inyal timo. Dang akonyi nadi. Mani ngeni en wach mok donj. So it what it is the public approach. Not your approach marach. Okay. Nitie mna kaka inya approach in a friendly way. Yes. Kata in kaka in ng'at mok nigi ng'ol. Ka ng'ato approach e yo mopogore. Nitie kaka gino hinyo chunyi. Yes. Ma ang ni duoke marach ama ang ni ling. Yes. In most cases yudo ka jomoko ling alinga ng'iya So, mi wach ni jok man gi ng'olo chayo. Maybe whatever wabeda ne friendly. Wabeda ne friendly. Sabore na attitude. Okay, gini saboro biro ga gi akine na anema experience gini kenena ngaluguro moro. You just feel like this kind of
No, that Kiseneno ng'ama nigi mano ng'ol. bedo sympathy. Ok onego ibed sympathize. Good. You You do the correct Yeah, one. onegi That empathize. sympathy is what they don't want. Yeah, they don't want. When you just try to sympathize with them, You don't sympathize. they just yeah. feel like kinene kagima koromo. Ok en ng'ato kaka in. Kagima no konyuole ka dhano kawaida. Yeah, so maybe we need to learn these things pole too until chiemoro wang'e how to treat these people and accommodate them kaka wanyalo accommodate any other person. You look at them first. You don't look at their condition. Yes. The moment you want any persons with, you look at the person first. That's why we don't say persons. People. with. Then are persons. And persons. How are you viewing that person? Kicking condition. Okay. So just view that person as a normal person. Yes. Yeah. Another challenge masaneno, and some of these people they take advantage of their situation. Some parents take advantage of their children's situation. Gitingo nyithindo gi gitere streets to be beggars. They turn them into beggars on the street. Nyan koro kosedo nyathi ma samoro oyudo ka nigi condition ma kata nigi ng'ol mopogore to tinge to tere streets tibole kanyo we koyo and whatever mondo mi giyud godo pesa, giyud yo ma gikwecho godo. Iyudo ka miyo ma bengi teka kendo kata king'edo wacho ni ng'ani nyalo timo gimoro maka lwet nyathine moro ma samoro wang'e ok nen, owuotho godo e town kokwayo godo ji and whatever. How do you people deal with this kind of situation? So for county, Gima County team on Kechnewa realize ni most of them are not Kenyans. Most of them are not Kenyan. In fact, Kisumu nyota gengen. Yeah. But we've been working with organizations Matimo Street, rehabilitate The streets. the Okay. streets. Yes. So they've been taking that up to gibedo iduoko gi etuchegi. Yeah. Moso from our jirani, the Kiswahili jirani mjini kone magia mang'eny. Yeah. Ka gibiro kone. So iduoko gi back to their country. Yeah. Alafu yudo ka jomoko be oonge ng'ol. Yes. Yeah. Lakini yo fake ng'ol. Mondo yud kaka onya kwechogo. Nikech ji osekawo e society. Yes. Ni jogo man gi ng'ol ema dwa kony. Koro ng'ato fake ng'ol. Yes. Ma en tiende otweyo mondo timre ni en ong'ol. Mondo ka mondo yud the sympathy ma wawuoye. Mano waseneno gi mang'eny. Tinde ging'eyo tweyo tiende gi ma akini tiendok akaka tiende gi ok jonjo thuro. Tiendi kiban. Ji manyo pesa yore mopogore moko be riambo ni gin muofni. To kangi luwe matin no ka samo setieko choko pesa na to koro wuotha mano mol. Koro mago be timore. Mane momiyo kwecho ma Kisumu dok piny. Nikech county government tudre gi national government iwa identify kaka wan be wan champions. Yes. Ing'iyo inono gi minoni ng'ani ya kanye en gi ng'ol adier to support mane monya dwaro mondo kik odhi e ndara. Okay, you people are doing a great job anyalo wacho kendo. Aeno ka sabe mayo wawang'wa. Nitiere jomoko manyalo wacho ni mana kana wuoye kar them taking advantage. Nitiere jomose bedo ka take advantage of the situation magintiere. Anyalo nyisi ni there was a case of someone manen puth in a certain small town in Migori County. Manen gi kede moro nikech en puth koro wuotho gi kede. Kikalo bute machiegni to chwadi malit kabisa. And ki time ni duoko rikore kata timo gimoro. My friend ni sedonje elweny sero yudunjuri Wach mikia because watu watamtetea because of condition kata situation maintie plus in mainti wuotho in gitiendi maber. And then kiseyudo situation aina ni tinyisi ni koro Wach ni we koro watiga kama ming'ane pesa makama. Gitiyo gi ma kendo e yor yuto. I don't know whether have you people experienced such kind of situations? Kata samoro ka bajio dake gigere ng'ato dwa gera ni mondo maybe gimoro timre physical between you whatever ni mule ni tap to in gi case. Ndio ka teri mbele to actually bura loi nikech young Interior situations maburo ok bi loi because everybody has a right. Yes. To one gi legal procedures minyalo tim. To koyud ni ene ng'at marach tibo wuo kode. Okay. Yeah, everybody has a right. En gi right ne ng'amogo ni be nigi right ne mondo wach ni ang'o mano timre. Yeah, so such things should not happen in the community. Okay. Alafu nitie moko mabe undergo some mental disorders. Problem mana Koro samoro nikech poko accept fully ni odak gi ng'ol, ni en gi ng'ol. Poko accept fully. Kendo neno jok ma normal ka enemies. Yes. Koro awareness emonego ketnegi
alafu gi advice makende iketa keta piny timiye puonj makende mondo accept. Nikech ka en owuon ema otimo kama, community to koro bo stigmatize maromo nade. Ka en ema otimo ji kamano, koro onego bed ni kete piny tiwuoyo kode mondo olok pache. Mana ka watieko, maybe amiu thuolo mondo miwachi achiel ariyo adek wuoye koro gi jopiny kotenore koda ka tich matek ma utimo. Just the last one masamoro nyalo wacho ne jogo mokete sani Kala TV kendo maneno wa nyaka ne wachaki. An Gian anya kwayo the community mondo wa treat jogo man gi ng'ol e yorno mowinjore. Gin dhano ma kawaida, gin dhano ma Nyasaye nochweyo mana kaka wan be nochweyowa. Koro ok onego bed ni wakawo ni gin gi shida moro mopogre gi kaka wan. Wakaw gi kaka jogo man ma kawaida, to jogo man gi ng'ol be kik gikawre kaka jogo ma gin ema githagre mogik, gin ema gigombe kony mogik. Wayie ni Nyasaye nochweyogi mopogre kaka ochweyowa, lakini gin dhano kaka wan. Koro gin be kaka wakawo gi kaka dhano ma kawaida, gin be gikawowa kaka jogo ma kawaida. To community bo run in a smooth way. Lakini sana jogo ma kwedo jogo man gi ng'ol gin jok ma kawaida. Koro joma kawaida kwayona maduong' ni wakawo jogo man gi ng'ol kaka wetewa gi nyiminewa. To ni jogo ma nyagombo yudo kony mag nyithindo matindo, ka chako na wacho ni anatiyo gi organization ma deal gi nyithindo sana, to ok ni jok man gi ng'ol kende, odil gi nyithindo te. Koro iluonge ni Child Ambassadors Development, to wadil gi nyithindo, wang'iyo ratiro mag nyithindo, protection kaka nyithindo nyabedo protected, online exploitation ma tinde ng'eny. Online exploitation mar nyithindo kod siko nie simu, to gibedo exploited through online. Gibedo abused online. Iyudo ka ng'ato show nudes ge online ne nyathi mondo nyathi otim a particular thing makotamre to nyathini bedo exposed. Koro mage rights mag nyithindo mwa fight for at Child Ambassadors. Erokamano. An awuoyo gi jonyuol gi jogo modak gi nyithindo manigi ng'ol. Adwa nyisogi ni sani we have a national act is cognizant of them. So we have a movement, we have a national movement. Mawangi our general secretary Lungoni Ibrahim in Nairobi. Wangi our chairperson Lungoni Jonathan Matete. They are really working hard for us to bring the caregivers and parents together. Kutangi soga jonyuol ni uo guru mundu uo tibo winju. If you are enclosed, ongenga mabu winjo duondi. So let us come out, speak out, reach out, and you'll be heard. Tadwa ngiso gi nikech ng'eny nyithindo gi gisechopo 18 years to gionge gi birth certificates, gionge gi ID. Most of them, ano wadwa negi ng'ol. To seche mama wadhi go kura to mako lwete. Every parent is a consent mar nyathine, despite ni en gi 18 years, but en ratiro mawuoyo ne ewi nyathine. Anyiso jonyuol ni mondo gigol nyithindo man osechopo 18 years, gidhi manyne gi birth certificates, gibed gi ID. Mondo kabo chopo 2027, giyier leaders magidwaro, because we want change. Kik giyier leaders mamiyo gi handouts, giyier leaders ma ging'e ni nyalo manyalo kelo change negi. Manyalo wuoyo negi. So that is my parting shot. To another thing ni wan kosao, if you want to register a group, please caregivers gi jonyuol. Sirikal bo konyi mana ka in e group. Sirikal ok bi konyi ka in ng'at achiel. So waluongo gi mondo gi form groups, kata ken 2020 30 they form groups, they be active in those groups. To sirikal bo manyo gi mondo konygi. Erokamano.
neno ka dakika dong mana kanyo nyirni moko romo kanyo saa 6 mar odiochieng', kendo kanyo mwachopo godo e twak mar odiochieng' ni ma kawuono. Ageno kanyo ni twak ma kawuono muli kamoro amora ma intie ma omulo ji te, kata bed ni in gi watni ming'eyo kata in samoro ionge ng'ata ming'eyo ma samoro dak koda ka ng'ol mopogore, to maeri en wach mamulowa nikech jogi waromo godo in the society pile ka pile. Inyalo wuok oko mondo mi chiw support mari kama inyalo chiwo mondo mi wane ni joma kamagi bende odago ngima manomol e society wa ma kawuono. Amane chenro mar Chuny Wach mano wachako kanyo chakre saa 5 mar odiochieng' nyaka chopo kanyo saa 6 ema chopo wa igiko mar chenro ni. Warom kendo odiochieng' makiny kuom ng'uono mar Nyasaye. Nyinga en Brenda Genyo Nyasuba Nyanam.